Jotelo mag ODM e kaonti ma Homa Bay oyango ni gibi dhi e nyasi mar rwako pacho jatend migao mar arita Laktar Raymond Omollo. Nyasi no ibiro dhiel kod jatend piny William Ruto e gweng' ma Kanyipir e kaonti ma Homa Bay odiochieng' ma kiny. Jo ODM to oramo ni kiny gidhi Kisumu mar manyo yor kwe e tong' ma Sondu kod Kericho. That's a private visit. A friend visiting a friend's home is nothing of concern to us. So, sani wadicha inya. Kech kiny wan Kisumu East. Giruodhwa ma motelonwa. President mana ongondo wero gochone. President yangu yule nilimpigi akura. Kawa siti korale no. Obiro Sondu. Mondo onona ne gima timore kanyo. Kech mago joge. Ramogi 13